Nyakwara Ramogi Jwang' oyawre machiegni wantiere kar kae. Sa osekalo kanyo dakika 14 tok sa 3 mar okinyi ka wakelo ni weche moko matimore e kor gwenge te nyaka wanoda rango matimore Kaluo moko bende matimore e gwenge ma Kisii, Nyamira kod mago bende matimore Kuria. Odiochieng' ma kawuono mane kaunti ma Migori bende gik motimore thoth. Bed koda nyaka giko. Nyinga Cleophas Oluoch antiere kodi kaachiel kachiel e chenro mar Mbaka Oromo machako sani koro damiyi gigo matimore e chalwa mar fwambo, gigo ma jofwambo waluwo odiochieng' ma kawuono, gigo madhi loso weche manyien odiochieng'ni ma kawuono. Kamoro amora ma intiere, bed kodwa nyaka giko. Wachako kanyo gi wechego nyakwar Ramogi Joab mago chenro mag thieth ma koro ibero e kaunti ma Homa Bay ka igeno kanyo ni gavana e kaunti ma Homa Bay mano Gladys Wanga dhi bedo kata ka yango kata keto e tich mano achiel kuom ambulance kata gechego matero jotuo ma ohewore kata madwaro kony mapiyo e kinde mag yudo masira kata e kindego mag thieth ma apoya monego bed ni ichiwo negi kamoro amora kata kony mokwongo minyalo bed kata kichiwo e counties mopogore opogore kata e sub counties mopogore opogore e county ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono. Mano chenro mag bero chenro mag thieth ahinya e county ma Homa Bay. Mano bende jafwambo marwa ma e county ma Homa Bay luwonwa e yo moro makare ahinya mano Ali Abich kendo ka wayude ang' wadhi nyime kod chenro bende mamoko odiochieng' ma kawuono ka warango gi mano wacho ni gigo mathoth mosebedo kacha bende katimore e county ma Homa Bay. Nyakwar Ramogi Jwang' wadhi ane county ma Kisumu. E kaunti ma Kisumu, ma masira mar mach nyakwar Ramogi Jwang' ne nitiere nyoro otieno mano iwacho ni ka entiere Kamas Kamas mano ka ing'e maber mano nitiere e kaunti ma Kisumu ahinya gwenge mawacho ni mago ma downtown wacho ni jua kali mano wechego mano otimore kar kanyo ka koro sani jogo matimo chenro mopogore opogore mago mag ohala ahinya jogo mane jua kali kata bende kwano lal mopogore opogore kaluwore kod mach ma kamano ma bende ne owuok mano kar timo ohala no ma jua kali e kaunti ma Kisumu. Josim mach ne ochopo kar kacha kendo ne gidhi nyime kod chenro gi mag simo mach ma kamago. Kata kamano lal mathoth pod nitiere kanyo e kaunti ma Kisumu. Jofwambo mag wang' luwonwa ni nyaka sani gik mage ma gisebedo kacha ka gikale ahinya odiochieng'ni ma mano ma kawuono ka koro osechopo kanyo mano e giko. Mano e gigo matimore kanyo kora Ramogi Jwang' pichni machon mano picha mano timore nyoro otieno mano ka warangi kar kacha. Wadhi ane kaunti ma Kisii. E kaunti ma Kisii nyakwar Ramogi Jwang' odani warangi gigo mosebedo kata ka timore. Dongruok e kaunti ma Kisii gin mage? Iwacho ni sani kaunti ma Kisii girango weche mopogore opogore mag tiyo kata mag jotije gin mage. Odiochieng' ma kawuono mago gibiro kacha kendo gidhi rango ni jogi mosebedo kacha ka nono kaka jotije osebedo kacha ka tiyo itimo gi e yo machalo nade. Mano komiti mochung' ne jogo ma jotije, jotije kaunti ma Kisii iwacho ni odiochieng' ma kawuono e giko mag ndalo abiriyo ma gisebedo kacha ka gidayo dhog jogo miluongo kacha ni Public Service Board mano e wi gik mopogore opogore mosebed kacha kitimo to ahinya medruok mag iwacho ni jotije ma nyawawa kaachiel koda ka ndiko jok moko e orak e yo moro bende ma kaunti bende samoro nyalo bedo ni wacho ni e yo makare kata ooyo. Mago bende bedo kata ka warango ni e yo moro makare odiochieng'ni ma kawuono. Mano chal mar jotije e kaunti ma Kisii. Wadani warang kamachielo mano kapod wan e kaunti ma Kisii, warang ane chenro mag pur kaachiel koda ka bero ohala ma bende wadhi bedo kacha kwaluwo odiochieng' ma kawuono. Yawo kambi mar avocado mano e kaunti ma Kisii, idhi yaw kacha koda gavana man e kaunti ma Kisii mano Simba Arati. Chris Otieno, Crispin Otieno luwonwa sigana ni e yo makare odiochieng' ma kawuono odhi bedo kacha ka entiere e od bura. Ang' wayud ane mathoth mano ka ang' wasechako chenro mar mbaka oromo. Okonwa ni chenro mag tieko dayo dho jogo mantiere kacha e Public Service Board kata duol kata board no mochung' ne ndiko jotich e kaunti ma Kisii nyaka sani ochopo kanye. Mano bende ang' wakelo ni kanye e chenro mar mbaka oromo. Ka ang' wachako twak marwa mondo ang' wadhi e kaunti ma Kisii mondo warangi kama chielo kar kae yawo kambini mano mar avocado. Avocado en achiel kuom olemo go bende mantiere e kaunti ma Kisii ma itiyo godo e loso gik mopogore opogore to ahinya e kaunti ma Kisii. Kopogore kata gi rabolo ma jo Kisii ong'e godo, odiochieng' ma kawuono wadhi bedo kod ng'eyo ni en ber mane ma kambi mar avocado dhi bedo kacha ka kelo ne jodak e kaunti ma Kisii to ahinya kotele kod 10 kaunti ma Kisii. Mano bende wadhi bedo kacha ka waluwo ni odiochieng'ni ma kawuono. Nyakwar Ramogi Jwang' mago gigo matimore e kaunti ma Siaya. Odiochieng' ma kawuono wadhi bedo kacha koyawo gavana ma Siaya mago dongruoge matimore Siaya Nyakwar Ramogi Jwang' okinyi ma kawuono kata kirango odiochieng' ma kawuono chenro gi dhi bedo mopogore opogore mago dhi ting'o nyaka yawo apeini kata nderni mopogore opogore e kaunti mano ma Siaya kaachiel koda ka chenro mopogore opogore mag pi mane wacho ni water projects moko bende odhi bedo kayawo kacha kaachiel koda ka chenro bende mag bero chenro mag somo to ahinya jogo mantiere e rang'inyno mar nursery kata ECD ma bende odhi bedo kacha koluwo magi duto dhi bedo kacha ka omuom madhi bedo kacha ka itiyo godo ma oyang gigi duto kata projects gi dhi bedo kacha ka gin omuom maromo kacha milion 74 mano bedo dhi bedo kiyawo odiochieng'ni ma kawuono. Mano dhi bedo kacha katimore West Sakwa kaachiel koda ka East Imbo Ward mano mantiere Bondo sub county odiochieng'ni ma kawuono. Koro wadhi bedo kodi achiel kachiel mondo mi ibed kod ng'eyo ni gin gik mage ma osebedo kata katimore kamoro amora ma intiere. Mago motenore kod bero chal mar kaunti ma Siaya odiochieng'ni ma kawuono. Wadwa wadhi ane kaunti ma Mombasa nyakwa Ramogi Jwang'. Ineno kanyo mano ka gintiere ka dho wadh nam chumbi, kamachielo kae nitiere gigo motenore kod mago mag thieth. Magi mag thieth nyakwa Ramogi Jwang' odiochieng' ma kawuono mondo mi ibed kod ng'eyo. Kitemo mana rango nyaka sani wang'e maber ni odiochieng' ma kiny en tarik 19. Tarik 19 mano tiende ni mano e tarik mane jochiw thieth duto e piny Kenya ne ondiko kanyo ni mano e odiochieng'no ma gidhi bedo ka girango chenro mopogore opogore ni ere kinde monego bed ni gichake ng'anyo kata ooyo. Mano ka gintiere kar kanyo mondo mi gine ni nyaka sani bende dwachgi osechop kare. Mano wadhi bedo kacha ka wanono ni ahinya odiochieng'ni ma kawuono ibed kod ng'eyo ni gin gik mage madhi bedo kacha ka timore nyakwa Ramogi Jwang'. Pod wantiere kar ka ka wamedo mana koni gigo mathoth ma pod timore e counties mopogore opogore. Yiena mondo mi warang e county ma Kuria nyakwa Ramogi Jwang' mano sigana mokalo machielo ma bende notieko kar kanyo wamedo mana luwe mondo mi ka wayude e yo moro makare ang' wabiro ni kode achiel kachiel ibed kod ng'eyo ni wakelo nigi e yo mage. Mano koro ka wawuok e county ma Mombasa kanyo jojawo ka watudore godo to sani yiena mondo mi warang matimore e county ma mano county ma Migori ma kata warango Kuria. Nyaka sani nitie nok mar arita e sub county no bende kanya rango kata gwengego mag Kuria. E odiochieng' ma kawuono wamedo mana luwo sigana mopogore opogore e county ma Migori to ahinya gwenge ma Kuria. Jafwambo marwa George Juma medo luwo sigana ma kama kendo ang' wakelo nigi e yo moro makare. Nyakwar Ramogi Jwang' yienwa mondo mi walore gi kanyo chenro mar mbaka oromo ntiere kar ka. Aduogo kod twak. Twak maduogo godo en twak ewi bero chenro mag somo pacho kae. Migawo mar somo kelo lokruoge mopogore opogore. Nyaka sani nyakwar Ramogi Ajwang' wang'eyo maber ni e telo mokalo mane telo mar Mwai Kibaki, ne nitiere telo mar Uhuru Kenyatta, sani wantiere telo mar William Samoei Ruto. Gik mage monego bed ni itimo e kindegi? Ahinya ahinya wach modabedo ka warango odiochieng' ma kawuono e sekta mar somo, nitie gino miluongo ni 100% transition. Osekelo ber machalo nade ne kuonde somo ma opogore opogore? Okinyi ma kawuono e chenro mar mbaka oromo adhi bedo kae kod jalony e weche mag somo Maureen Okal kaachiel koda ka japuonj mano mawuok Consolata School Buore Nairobi kar kae Ariro Odero. Wadhi bedo kwa kod achiel kachiel kaachiel koda ka jogo mawuok mano e Elimu Bora iwacho ni Elimu Bora Task Force ma bende wadhi bedo kacha ka warango ni nyaka sani chenro mag somo e pacho kae ochopo kanye. E kinde mokalo nyaka Ramogi Jwang' e kaunti ma Nyamira kod mano ma Kisii wasebedo ka waneno kendo wawinjo e ute fwambo mopogore opogore gigo mosebedo kacha ka timore ahinya kotenore kod chweto kata del ma nyithi sikul osebedo ka yudo. Chwat ma kamagi onego bed ni itime e kiwango machalo nade kata maromo nade. Mano e kinde go nyakwar Ramogi Jwang' oda mondo mi warang kendo wago tarubin e counties wa duto mondo warang ni kinde mane ma koro inyalo wach ni ma chwat mar konyo nyathi kata ma ok en chwat mar konyo nyathi. Kinde ma ichopo ma koro iyudo nyaka ka igoyo nyathi ma dende ohinyore, mano bende koro ichako donjo ni irocho ratiche. In kaka japuonj, okenge mage monego bed ni ikawoni? Okenge mage mosekaw nyaka sani? Ywak jonyuol kaachiel koda ka jopuonj gin mage? Okinyi ma kawuono en moro nimar wadabedo kod twak mwadagerore godo kaka oganda, kaka joka ng'ato. Mbaka ma wadagoyo kawuono en mbaka ma wagerorego kaka oganda e kinde duto ka wantiere kodi chenro mar mbaka oromo. Wabiro nyaka e county kama intiere kar kacha. Koro ka in e county ma Kisumu, bed machiegni kumoro amora ma Joramogi nitie. Bi oko mondo igol pachi. E county ma Homa Bay, Migori, Kisii wadhi bedo kar kacha mondo warang matimore nyaka e county ma Kisii kod mano ma Nyamira, kata warang matimore e county ma Siaya. Kaeto buore Nairobi kar kae, wagoyo mbaka kodi. Mae dag mbaka. Mae chuny mbaka. To in janeno mar Ramogi TV, in ema wan kodi kinde duto. Yiena mondo mi akaw yueyo masani ka waduogo, welo nitiere kar kae. Mondo mi kang' watieko twak achiel kachiel, ang' wan kodi e Ramogi TV kaachiel koda ka jowatwa.